Wach mar Kawo Ombulu kadhi nyime ni seche thuolo ni to jopiny koro pod imede parnegi ni mano e otiko mar biro dhi yiero jotelo ma giwegi gidwaro kendo mondo mi otimnegi dongruoge. Kaluwore kanyo to kod Mikayi Eunice Atieno madwaro kom MCA Market Milimani e boma ma Kisumu owacho ni en kata obedo ni en kod ng'ol to nyaka gi thuolo ni tije maduong' ma bende okawo en mar wuotho kendo mar puonjo japiny ber mar Kawo Ombulu kendo mar neno ni gikawo ombulu motelo ne loro chenro no bende koro dhi lor bang' juma manyien. Eunice bende nowacho ni koro ochano kelo lokruok mathoth ahinya e ward ma Market Milimani kendo ka odonje telo ka onyiso jodak mondo koro osire lwedo makende. Kata kamano e mago duto te odwa ni mondo koro jopiny kaw kura margi biro konyo moluor Raila Amolo Odinga bedo ker e pacho kae bang' yiero ma tarik 9 e dwe mar aboro. Sani watimo voter mobilization mar president mondo wabi wayud 50+1 mondo watergo baba Raila Amolo Odinga. Koro mane e currently mobilization matimo to an be achung adwaro kom mar Market Milimani ward mondo igani abede jatelo ko otim yiero ma wadhi bede. Gimomiyo adwaro komni, adwaro ni wan kaka oganda wang'e ni wanyalo timo gik moko mopogore opogore to be wanyalo dak kaka oganda achiel ka wae dhier mondo wating're malo mondo wabed gimoro achiel. Ka voter presidential voter mobilization squad gima watimo maduong' en puonjo oganda ni to ang'o momiyo wawuok ka wadwaro ni mondo ji omany kura mar presidential. En ni kura mar presidential en tiere gi percentage manyaka bed achieved. Koro wadhi mondo wang'i ni to ere challenges ma community face mamiyo ok gitim ang'owa, ok gindikore. Ka en ID to watimo referral nikech county commissioner ka nyicho timo launch Kisumu county ka nyicho wacho ni mano gima biro gi ndalo 3. Koro mane gima watimo maduong' nikech mae en gima nyicho bedo launch gi Mheshimiwa Ruth Odinga mondo wan kaka mine wariwre gi mine mamoko, ok en tij ng'at achiel, wariwre gi mine mamoko mondo wayud kaka baba nyalo yudo kura manyalo tere nikech kura ma ok ochopo kare iwacho ni 25% kuom counties 24. Koro mae gimomiyo wawuok motegno ni to ere kata kaka e counties moko wanyalo tiyo gi networks wa mondo wayud kura manyalo tero president.